Malo mine prang'wen matindo ma hikgi ni e kind higni 19 kaduogo piny e kaunti ma Siaya oyudo tiegruok e weche mbui mageto bero ngimagi. Okalo kuom chenro motisi ni She Deserves Rights and Skills Project mosir gi mbetre mar piny France e pacho ka okalo kuom riwruok mar Siaya Muungano Network. Director mar riwruogno Shalina Dhiambo Tieno wacho ni mine matindo go ipuonjo yore duto mag yuto magi ka gitiyo gi mbui. Chenro ma igeto timo diriyo higa ka higa kaka yor chiwo sir na minego. Gisingo chwalo ko mondo mi sir ma kamano bende oteri e gwenge mamoko makaluo manano jo mine matindo go odhi mbele gi ngimagi e yo makare kendo yudo gino maginyalo timo e kinde ka kinde. Wapuonjore kaka wanyalo timo helni kokalo e yor mbui, wanyalo tudore gi jowetewa kokalo e yor mbui. To yorni pod wageno mar riwre gi jo youth wetewa mi mondo gimed puonjore to wamed ng'eyo mang'eny e yor lony mar mbui ni. Wasebedo gi paro ni kaka migao wanyalo timo trainings gi, wanyalo bedo gi cohort 2 higa ka higa mondo at least wamed namba mag jogo mamine ma participate e weche mag computer mabo bedo gi maber kabisa manyalo konyo ngimagi e kendo gayo lwenje ma samoro yudo ka betie udi nikech kalure gi mae ginyalo ng'eyo kaka giyudo information e weche mopogre opogre kendo ginyalo yudo tije mopogre opogre kalure gi mae. To kamoro pinje nyalo bedo ni to jogo ma ok gin mine matindo to gin kure. Watemo mondo wa engage kata wariw jogo duto man kod need kata chan e yo mopogore opogre kokalo kod programs mamoko. Wan kod programs mopogore opogre kaka Stawisha, Muungano beni kod programs mopogore opogore, Awepon beni kod programs mopogore opogore. Mar en rango ni mondo thuolo bed ne jogo mamiyo, jogo matindo, jogo manyiri mondo mi wawuoth kaachiel. En ani kuom thuolo kwa thuolo nyaka wanwang' sidieng' achiel ma wanyalo wuothogo.